fweny ni ng'ama ni wuotho go cha ne en osiep Paul ok ne en osiepni. Bende osiepe ma Paul no wuotho go e nyombo mari gin osiepe makare ma ni yie godo. Paul nigi osiepe mabeyo kabisa mwasedhi go nyaka e nyombo moko iluongo ni The Ochilo family. Joko Ochilo gin jok mabeyo kabisa gin jo Ugenya. Waluongo gi ni awa nyombo clan. Kaka wantie group no te chuo mineno kanyo go. Waseko gi nyombo te mane manan last born. Ine meni lero ne. Waseko gi nyombo te kendo gine manyicha gi jiwo Paul. Paul ine midong. Ok wadwa wuotho gi ng'at moko nyombo. Ng'at moko nyombo mano ng'at ma pod timo osiep boketho wa gi joutewa. Koro mondo ibed osiep wa nyaka ibe nyom. Iwacho tarik wateri karango. Gine manyicha gi push nyaka Paul mondo Paul odhi nyom. Koro Paul to sebet gi osiepe mabeyo. Kata childhood friends ne Sylvester Giri ne gin osiepe mabeyo kabisa. Kata osiepe mobudho godo kae Simbabugo gini. Gin osiepe mabeyo kabisa kendo ne giwuok all the way from Nairobi moko Mombasa. Ng'eni mano sacrifice maduong' kabisa. Maduong' ahinya. Ng'ato keta fuendea Nairobi kata Mombasa. Gi time mare. Gi time mare wetije ne obiro. Dong mano osiep maber kabisa. Ber ahinya. Aparo nitiere gima ne we will go mane director koketo na adwa ni mondo mi oket na sani ajiki kaloso ewi kaka ning'iyo timbe mag ng'ama